kama serikali kuletea wananchi. Osemana kao jumbe manokende banka ogai madun bur siasa mar ODM Raila Odinga ne lieko mondo mi koro twak obedie kind oganda jo Kenya kata National Dialogue. Moko kuom jodolo mawuok e din mar jokopere bende koro siro wachno ka gidwaro mondo mi koro twak makamano timre, ka gilero ni mano kende yo ma piny Kenya nyalo wuok godo e chandruok amanyaka gi sani omako piny. Ewi mano jadolo mawuok e kaunti ma Kakamega mabende jadolo mar din jokopere ona Joseph Abanyi ne olero ni twak kende ema koro nyalo reso piny Kenya, kabende wacho ni sirikal kokalo e bad migao mar obila ne odwa tiyo arietha kata dhi ataro kod chike mag oganda. Gino bende nomiyo ne nek mathoth ne otimore kinde mag ng'anyo, ka koro gidwaro mondo mi twak makamano bedi mondo mi odwok piny liet mar siasa kaachiel kod tungni mosebedo e pacho ka. Jadolo no wacho ni kokalo kuom twak makamano piny Kenya nyalo bedo gi kwe, kendo kokalo kwe ma olero no owacho ni weche mag uchumi bende nyalo dhi malo. Owacho dwaro nitie mondo mi koro geng' wach moramora mar ng'anyo makinde duto osebedo ka koro kelo mana kethruok mag mwandu kaachiel kod lal mag ngima oganda e pacho ka. Ewi mano koro embe nachiel kuom jogo masiro twak kaka ne riko lieki gi ogai madun bu siasa mar ODM Raila Odinga. Naweza kusema ya kwamba mazungumzo sio mabaya wakati wowote. Afadhali watu kuzungumza kuliko kurumbana. Huenda ikawa watu wanaelewa ni nini mahitaji ya watu mbalimbali wa Kenya, lakini ikiwa kuna nafasi ya kuendelea kujadiliana sio ni ubaya, lakini pia ni vizuri ya kwamba majadiliana hayo yawe na matunda. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en ni jatend migao mar weche mag ohala e kaunti ma Siaya koro kuyuaka ni gavana ma kaunti